Gachagua oloso kawuono kwang'uono. Mokwongo gima adwa wacho ni weche mag UDA onego gilos kendgi odgi kucha, nikech ng'eni Deputy President Gachagua nobedo appointed or nominated by the President. William Ruto nong'iyo joge te mag jo UDA to Gachagua ema noyiero ni ber mondo obed jalupne. Sama mane yiero Gachagua, inyalo paro ni ndalo ariyo ne pod olor gate ka jo UDA fight ni ng'ama ber madibed jalup ker thurwa ka. To ne ging'iyo ne nitie jawuoyi bende noikre mane nyalo bedo Deputy President, to ne giyiero Gachagua. Mane kama dwa chakogo. Mar ariyo, kane wan e campaign machien, an ja ODM, nyaka sani pod an ja ODM. Jo Azimio noketo agenda gi maber mane wayudo ni Martha Karua mane ber mondo obed jalup ker kane Raila Odinga obedo president. Weche mane Gachagua wacho ndalo campaign apane ne richo molo kata weche makoro wacho kane osebedo deputy president. King'iyo ma ne wasomo history manotimore higa 81 82 aparo. Ochuka mane dwa loko sirkand rais machon marehemu Moi notiyo gi tactics machalo gi Gachagua ne tiyogo. Nikech history mar piny mangima pok ano deputy president maluongo press conference ka president osewuoyo. An ang'e ni ji te nyalo wuoyo matieki kato president kowuoyo to wach norumo koro ok wuoyo. Koro ma ndicho mok nyal ng'uono. Gima ne waneno e seche mane GNC wuok oko ne mondo kony Kenya. Gachagua ncho dwa dhi mbele ahinya. Ing'e samoro ilo be nyalo miyo ni chiegni gi bedo president. Gik mancho timore e UDA chien ka wich pok wil. Ne richo molo richo Gachagua ma kawuono koro watewa kete pachwa kani. To an ok adwa dwell kabisa e weche mag deputy president kia bedo impeached, kia ok obed impeached. Mago in house problems. When I want ODM, we have no problem with Gachagua bedo deputy president kata bet no riembe mano their own problem. But gima dwaro wacho gima dwaro wacho gimino ka wuoyo ni samoro weche mag UDA party ok adwa wuoye. Yes. Gachagua kane wuoyo to ne ok owuo Kisumu kata Homa Bay kuma ae. No wacho ni mtu aseguse Mrima. Koro Mrima ni ng'eni mano local politics mane bene wacho mana dho Kikuyu ma thoth gi ne ok awinji. Ne ok anyal translate gima ne Gachagua wacho Mrima kucho maduogi maket ni ma oromo mondo bed impeachment. Jo Kikuyu emo nego bende lokonwa gik mane Gachagua wacho sama no wuoyo gi dhoge momiyo igi owang' gi wuodegi. Kech kane ng'iyo impeachment motion manchikele parliament sama ne gi collect signatures nyaka MP Madera naneno koketo signature ni Gachagua onego dhi dala. Nikech ne giwinjo dhok ma Gachagua tema ng'o wacho. An ne ok awinjo gik ma Gachagua wacho. Kech an ok ajaki Kikuyu. Mar ariyo, kane ing'iyo e UDA gi kanyo endo. Gin gi tungni moko mathindo thindo machalo mar dhako gi dichuo. Ma samoro kidonje tinyapo kicha kidonje metema ng'owa mimori. An gima ne chanda gi wach golo Gachagua gi wach mar ok nyal gol Gachagua. Ne en achiel. State ma wantie e pinywa ma kawuono ni, Kenya kawuono, sani koro wa mark 4 days ka waonge health insurance matiyo. Jotuo tho, ji hinyore, onge ng'ama inyalo thiedhi, jok mane nitiere mane thiedho, mane nigi tuoche machalo chronic disease machalo ne ng'ama koro nitie dialysis mitimo ne diriyo in a week. Kawuono koro en pok otimne nikech pod wantie gi impeachment motion mar riembo deputy president mondo obed maonge. Ka tong' ni wabunge wa ne nyalo bedo gi ngufu ma giketo kuom Gachagua cha, giket kar health, giket kar education, to kawuono de wariembo Gachagua ka wantiere gi points ni Gachagua bende wariembo to education dhi mbele. Wanyisi kapok wiyo wil, sama wuoyo kodi kama nitie nyithindo mang'eny ma nyithi university ma okete bands ma ok onyal chulo fino to en nyathi ma jachan. To ng'ama nyalo chulo band ni kaka in sani kuro bachi adwa penje question achiel tani tiyo Ramogi ka. Iyudo ka samoro in a breadwinner mar the whole family. To nyathini dhi university kato kete band mar jomoko. Owinjore kanyo maber. To in be michaki chudo ne nyathi wadu mantie dala. Iyudo ka samoro koro wadhi ketho sector mar education. Koro kata ka wadhi riembo Gachagua e tich kaka jo UDA odwaro. An gima jomoko dwaro odgi ok pengi. Ka giwacho ni Gachagua rach sawa. Ko wacho no ber sawa. To gima wadwa ni mondo wang'i ni Kenya wachiko kanye as people. Right. Wadwa kawo siasa mar riembo deputy president obed malo kabisa to sectors modong to hinyore. All right.
Omulo kiki duok ma